Kwan joma osewito ngimagi masiche mag apaya higani odok chien gi 8.1 kipimo kod sama chal kama higa mokalo. Kata kamano, kwan joma ohinyore ahinya kod jogo moyudo hinyruok matindo to medore e higani. Kaluwore kod lipot mar duol marango chike mag apeyni e pacho ka NTSA e kind tarik 1 dwe mokwongo nyaka tarik 7 dweni, jotielo ema otelo e kwan joma oyudo masiche mag apaya ka joriemb ndiga matin ema oyudo masira higani. Lipot mar duol mochung'ne rango chike mag tiyo kod apeyni e pacho ka NTSA koro yango ni kwan joma owito ngimagi e masiche mag apeyni higani odok piny kipimo kod higa mokalo. NTSA bende olero ni ji mathoth moyudo masira higani gin jogo mawuotho gi tiendgi. Kaluwore kod lipodno mogol e kind tarik 1 dwe mokwongo nyaka tarik 7 dwe mar 12 higani, oganda madirom 4,000 osewito ngimagi higani kipimo kod ji 4,352 manotho higa mokalo sama chal kamano. Kata kamano, kwan jogo moyudo hinyruok maricho to medore kod 8 ka joma oyudo hinyruok matindo bende kwan gi omedore gi 7.3 higani. Higani ji 9,698 oyudo hinyruok marach ka ji 8,974 oyudo hinyruok matindo tindo. Magi kelo kwan joma ne oyudo masiche mag apaya nyaka ji 20,668. Jotielo ema otelo e kwan joma ne oyudo masiche mag apaya mochung' e ji 1,451 iluwe machiegni kod joriemb apiko ma ochung' e ji 1,062. Joma iting'o luwe e namba 3 ka ji 682 noyudo masira. Kata obedo ni kwan joriemb ndigni moyudo masira tin kipimo kod joma moko, kwan ni omedore kipimo kod higa mokalo ka higani ji 83 oyudo masira kipimo kod ji 57 e higa mokalo. NTSA oseyoma kuom nyamburko maringe ng'wech mamalo joriembo matiyo marach gi apeyni tiyo kod simbe mag ong'we yamo e ndara e kind weche mamoko. Oganda kore kwa mondo med beda kiche kinde mag tiyo kod apeyni ma pacho ka ahinya to e kinde ni mag skuku.